Osaro nyakora mogeji wanga geno ni odiochieng' mar idhiyo makare kamoro amora ma intiere arwakini machiegni e weche manyien mag migago warangane moko weche momiyo pek. Ji abich ochwal e doho ma Kitui kitudogi kod wuondore ni gin apisas mag duol makedo gi mibadhi EACC. They are able to ask questions from what we have done with the community. Ging'eyo ni gimoro timore project timore gwengi, it is their project and they have all the rights to question mondo ging'e gima timore. Jopiny e kaunti ma Migori omi puonj e wi nono kaka omenda mag kaunti tiyo e chenro dongruok mag kaunti no. Jong'wech mawuok e piem e tuke mag Olympics boma ma Paris norwak kod ile paw ndeke ma Jomo Kenyatta otieno manyoro. Machiegni nyakora mogi kaka pile nyalo tudori kodwa namba mar ote machuok en 23600 bende yudo achiel kachiel e mbui mar oganda wantiere mbui mar Facebook Ramogi TV yudo achiel kachiel e mbui mar YouTube wayudore mbui mar Twitter kata X kachiel kod mbui mar Instagram. Nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni moko kuom jokanyo mag duond bura mar UDA kaunti ma Migori ka achiel kod jodak mamoko e kaunti ma Migori dhi nyime kod puoyo kang' ma okawo kod jatend ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto matiyo kamoro achiel mar kelo kwe kod dongruok e piny Kenya. Jokanyo go mag UDA ka otelnegi kod jakom mar UDA sub county ma Nyatike Chris Okelo wacho ni girwako kang' ma okawo kod Ruto ka achiel kod Odinga mar keto Kenya e lai makare mondo oganda oyud dongruok. Okelo wacho ni kaka oganda e gwenge mag Nyanza gimor kod jogo ma osemi lemo mar jotend migepe kod apisas madongo e piny owacho. Riwruok masani koro nitie e kind Raila Amolo to kod President William Samoei Ruto. Omiyo wadwa kwayo jogweng'wa gi jothindwa manyicha nie barabara ma wabeyo kwa wach nyicho timo maraj, nyocha gitimo maber emomiyo lokruoge mamoko waneno. Ni mondo koro gihore nyaka koro wane matunda ma wadwa yudo koa kuom William Ruto. This is the first time koro dongruok kodwa bironwa ka jotelo koro miyo wa e Nyanza. Sama koro miyo jotelo wa e Nyanza, wan kaka jo Nyanza wamor kabisa nikech wasebedo ka wan oko mar sirikal. And this time round wan ndani kabisa. Waneno ka osenyago lemo ne Luo Nyanza especially. Kwa mfano kaka PS cabinet secretaries wasegomba mondo mi wayude e Luo Nyanza ka wang'ni wayudo. On the side of security kumare imondo mulo mako. Bernwa Saidi ningeche kata sani on my side kaka jaboda boda I have a number mare imondo molo. I can talk to him directly or listen to me. Wan kaka jenzi hapa nungeni Migori emanyocha lead mandamano mora mora. To nyaka nyo baba mosregi owadgi ma William Samoei Ruto uneno ka Migori nyocha last demonstration no kwadhe. Jabicho tere nyim doho ma Kitui ka itudogi kod ketho mar wuondore ni gin apisas mag duol mar EACC. Jabich go manochopo nyim jang'ad bura Elizabeth Karani oting'o David Mbethe, Shedi Kakai Kalusi, Paminas Kasamba, Ann Mudheu kod Joseph Musembi. Nonro wimeko margi nyiso ni achejego manore kod bunde mabandia kod nyororo nomako apisa maduong' mar kaunti ma Kitui kendo timo apedha mager e yode. Jabich go wethuolo kod bond mar Sh400,000 kod pesa aching' mar Sh100,000. Burano ibiro winj kendo tarik 28 dwe mar 8 higani. Direct the investigators to expedite the said investigations, which are reported to be at advanced stage. The investigators are directed to present a report to court in the next 14 days
from today directed to immediately release the original identity cards for the accused persons. Investigators are at liberty to retain copies of the same if need be. If not satisfied with my ruling, for 2 days right of appeal. So pre-trials on the 26th of August 2024. EACC does not do some of the things that have been done by these imposters, such as summoning suspects to hotels and other places that are not official. EACC summons its suspects through official communication. So any person who is acting otherwise is most likely an imposter, and they are supposed to be exposed to the commission. Rowere mawuok e kar chungo bura mag game okwa mondo odonjre e yore yuto manyalo ting'o malo chumi kaachiel kod ngimagi giwegi. Midusa Samopot ma en achiel kuom jolony kendo jatelo e kar chungo burano owacho ni achiel kuom yore mag tieko ketho kind rowere ma hinyo kelo kethruok mar arita kwe en ni rowere nyaka ikre ne tich. Ka oloso kinde mane upogo odundu mag pi kaachiel kod lep tugo ne rowere ma Kalimbe Youth Group matimo pure ward ma South Game. Midusa Opoto wacho ni magi e achiel kuom yore manyalo miyo rowere weyo geno omenda ma josiasa miyogi kendo keto pachgi e tijegi giwegi. Wechegi ne osir kod jakom mar Kalimbe Youth Group Nicholas Owiti mano wacho ni ne gichako pur kod weche tuke e kind rowere mondo kony e kit rowere modich. Ninabiro limo gi ka mokwongo kakelo ngi kodhi mar onions, cabbage kalure gi gik mane gichako timo. Koro ne gikelo na ywak mar gi rem. Koro an adwaro mana mondo Clarence Call mara en mondo nyithindo duto mane game yudhe okaw example mowuok kuom Kalimbe. En gima nyalo timore mondo wagole nyithinde wach mar handouts. Ni nyathi gokinyi onge gimotimo to ka ja siasa obiro to nyise no pang line. Koro biro goe wang'e nokelo nwa kothe kod manyiwa. Bang'e ne wa share kod challenges moko ma bende wan go. Koro wagoero kamano kendo kawuono kuom kelo nwa uniform, generator, water pump, mipira. Masani wan gi alot, wapidho nduma bende kacha, wan nyaka gi pur mar gwen. Mago watimo mondo mi wawuothgo, mondo mi wayud gima wanyalo wuothogo kaka team. Kaw thuolo ni mondo agoero kamano na engineer kuom kaw thuolo ne gi resources ne mondo bi oriwre gi jo yudhewa ma South kendo konygi e choro lekgi mag dongruok. Maduong' adwa nyiso youths across game ni wa embrace jatelo mamiyowa oluwo. Kik wabed mana yudhe mitiyo godo ndalo mag siasa e konyo jotelo idho, lakini wabed jomoko manigi lek kaka Kalimbe FC nigi lek. Rowere mokalo 500 ka moting'o jopuonjre motieko klas 12 kod moko kuomgi mawuok e kuonde tiegruok mopogore opogore ne oromo e skund sekondar mag Tarwet e kaunti ma Kericho e dhialo chieng' jiwo kod tego rowere e yor tije. Nyasino ne otaa kod MCA ma ward ma Chemosot Anita Piegon kanyakla kod jokanyo mamoko kama ne gilosi midhiero mar rowere kaloe koting'o tije kod hola mag HELB makonyo sombgi. Bende apisas mawuok Huduma Center bende ne okonyo e golo puonj ne roweregi e yor manyola mag somo. Japuonj maduong' e kar tiegruok ma Kericho Technical Institute nomedo ni piny owacho nyaka chak okenge mar neno ni rawere oyudo puonj e hola manyien kata new funding model e konyo puonjogi. We have all the stakeholders together today, starting from the institutions themselves who are taking in these children. We have the banks with us today. We've had institutions like the HELB, the Huduma Center, that have brought their services here. We're able to speak to them. We called it a career day, where we're able to also share with them what are some of the things, the decisions they can make as they join school. Today we managed to have an office that they were able to actually register those who want to register for HELB today, those who've tried to register and they had delays
They were able to sort from here. There are those who are underage. What are the expectations for them to apply? It was very important as a day, and we really loved the arrangement of this event. In terms of help, that means the scholarship and the loans. As students and as the student leaders, we really still urge the government to put some more effort in terms of making the application to be simpler and simpler. This is because so far we have still students who have not accessed the portals due to the technicalities that are happening there. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori onyuand pach oganda e chenro mag dongruok kendo giket jopiny e ler e chenro mag dongruok ma gitimo ka jopiny bende jiwo mondo ket piny owacho mar kaunti tesre. Ywak osebedo ma bende koro piny owacho malo kaachiel kod piny owacho mag counties tiyo kod omenda moket tenge ni wechego mag dongruok. Maya simo kuom riwruogego mag oganda e kaunti ma Migori ka otelorogno mar East Africa Collaboration for Economic, Social and Cultural Right chako chenro mar puonjo jopiny yore mag keto piny owacho mar kaunti kod mamalo tesre kaachiel kod miyo jopiny lony e rang kaka omenda kod tiyo godo. Community are sensitized. At the moment, ntie market, Kakrao market is ongoing. So the committee is aware of what is going on, and they are able to ask questions from what we have done with the community. Gingeo ni project timore gwengi, it is their project, and they have all the rights to question mondo ginge gima timore mondo migi the right answers. E kinde romo mano kelo riwruoge mag oganda moko jodak e kaunti ma Migori, apisas mawuok e piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho malo moko kuom jopiny ne oywak ni piny owacho mar kaunti ma Migori pok onywando gima kare e chenrogo mag dongruok. No, watimo audit, social audit ne dispensary ma Nyamwari. Nyamwari, we came to realize that it was there, it was started 2015. To date, Nyamwari is not even open. Kidhi Kanyan and a good building, everything is there, a good structure. But Nyamwari is not operating. Why? Because community nanogino Kanya. In fact, they have even threatened when make the Chak team of poultry farming in that the project Mar Hospital. Look at that. Jokanyogo mag oganda ka otele kod Jenatino wacho ne nitiere moko chenrogo mag dongruok moket gi ler ka otende kod omenda ma itiyo godo kata kembe ma omiyo rak. Kata ko contractors magwa timo activities e kor gwenka in the name of projects. To mondo mi giket kata logo kanyo manyiso ni this is a project for this financial year. It has cost this much. It is going to end this it is going to take this duration of time. There's nothing like that. To get that information makes us to push to an extra mile that we get this information, which is not supposed to be so, because we also have a county website that these documents and all the information should be posted there. Kata kamano gipuoyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom ting'o malo chenrogo ma kawo pach oganda e wechego mag dongruok. Actually, this year we have been involved in the budgeting process. From the beginning to the last process. Oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo jokanyo mag committees ma omi thuolo mondo koro ng'i chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho e gwenge mopogore opogore koro bed jogo iko moyier kod oganda e gwenge ma giwuoke. Dongruok mitimo jopiny okomi nafas maber mar chung e ratiro mar dongruok mag dongruok public project management committees. Jopiny kamitime gimoro jopiny mane area no emimiyo nafas mondo gine magihakikisha ni gimitimo kanyo no timore e wang'e. Riwruoge mag oganda ji oganda e kaunti ma Migori mondo wuog oko mane omenda moket ni chenrogo mag dongruok koro tigo e yono mowinjore. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano Jo Juma, kawadhi nyime ni jagoro maduong' e migawo mar keto mwandu Abubakar Hassan okwayo rowere kod jolupo mondo onon thuolo mathoth mag tije manitiere sekta mar ochumi mar nam ahinya to wan rech mar dusruok. E kinde mane en e limbe mare e kambi mar Kenya Tropical Sea Life EPZ, Hassan ne olero mago kuom ber mar ohalano ka owacho ni loko ohand rech mag dusruok nyalo kelo yuto moloyo 20% moloyo uso rech e yor chiemo kende. E jiwo ote ma kama, Farm Africa ochako
chenro mar keto omenda maromo bilion 2.6 e kaunti ma Kilifi ka okang' mar konyo rowere yudo tiegruok kendo keto okenge mag yudo tich. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro ne opuoyo chenro ma kamano ka wacho ni ma dhi konyo jiwo yore mag tije kaunti no. This enterprise has already contracted 150 fishermen who are going out there in our Indian Ocean across our 4 coastal city to get the ornamental fish which are being, there's a small value addition done here for 2 to 3 months, and then they are exported to the world. So we are seeing a lot of opportunity here, and what we are telling our fishermen that when they go out there, they should not only focus on fish for eating, but they should also focus on the non-eating fish. They are called ornamental, and there is an off-taker ready here. Tuko na nafasi za mashamba ambazo tunaweza kutumia kuweza kuwekeza kusaidia vijana wakaweza kuwekeza katika mambo ya ukuzaji samaki, na tuko na teknolojia tofauti ambazo pia tutakuwa tunajishirikisha. Tunajua kuwa ziko hapa katika county, na mambo ya kama black soldier fly tutakuwa tunaangazia kujua vile ambavyo inaweza kutumika kuboresha chakula cha samaki. Nashukuru sana Farm Africa kwa sababu ile mipango amekuja nayo. Kwanza kutakuwa na dola milioni 3 za kutoa kama mswada wa ukulima huu ambazo itakuwa ni grants. Ya pili itakuwa milioni 5 ambayo itakuwa ni watu kukopa wakulima kufanya uvuvi wa samaki na ulishe. Na hiyo itasaidia watu wetu sana. Jatend piny William Ruto wacho ni jopuonjre kuonde tiegruok mamalo idhi mi barupe manyien mag chudo kae sama piny owacho medo omenda michiwo ne jopuonjre. Kolose gwenge ma Kisii, jatend piny oyango ni omenda no omedi koa e bilion 45 nyaka 85. Jalup jatend piny ma bende nen kode e limbe no omedo kwayo jopur mondo orwak chenro mar gero udi manyasani. Gavana ma Kisii Simba Arati omedo puodho jatend piny Ruto kuom tiyo kanyakla kod ogaye mar ODM Raila Odinga. I want to announce from Kisii that we have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. The letters that were issued by our universities were misleading because they were talking about the cost of the courses. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn, and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay, because we want to make sure that every child in Kenya has access to education. Na mimi nimefurahi kumsidikisha rais hapa kwa mambo ya affordable housing, kwa sababu watu ya hapa Gusii mashamba yenu ni kidogo sana. Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing ni watu ya Kisii na Nyamira. Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe wewe endelea kushikanisha serikali. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wote na serikali ya Kenya Kwanza, lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii nchi ndiposa izizame. Kambi keyo stima mar Kenya Power koro iseyo kuom weyo weye mag stima duko liero gima koro keto gima oganda kamarach kuom thuolo mar higni 2 sani e gweng' ma Kiamo, Baringo South. Jodak ywak ni weynigi mag stima mathoth ojwang' e apaya ma Bath Skund Primary ma Kimao kendo keto ngima ji e andaki. Bende giwacho ni gisechiwo lipot ne kambino kuom higni 2 to onge olemo moro amora ma lipodgi osenyago. Gimedo ni gwengego osebet maonge kod stima chakre higa mane Kenya oyude loch, gino mamiyo ginenore kama jomojok kod Kenya. Tumejaribu kufuatilia wahusika, kila mtu anasema ni yule, tukiendea huyo Kenya Power anasema ni ofisi ya MP wanasema ni kama Kenya Power hawajafanya kazi yao. So mwisho sisi kama wakaaji hapa tumeteseka sana. Uzuri tu ni kwamba moto haiko saizi. Hakuna moto kwa hiyo line. Lakini tunaona hatari kubwa sana
kwa sababu ukienda kwa mahali moto imeishia kwa Kimao Dam hapo, anytime hiyo transformer yenye huko laini karibu inaanguka, na tunahofia itaunganisha mawaya na italeta stima. Hii kitu ilifunguliwa, kwa hivyo hatujui hata nini itafanyika, kwa sababu hiyo kitu imechukuliwa, na hiyo moto ikilipuka itachoma hii shule yetu. Na hii shule tuko na watoto wenye wanasomea hapa vile mnaona, na wako na laptop na wana stima. Hata laptops wao mabembalekwa na mtu mwingine kwenda kuchungia hawa kwake. Hii imekuwa kitu hatari sana. Hii ni hata tukilala tunafikiria kabisa, kwa sababu at any time anaweza ile transformer iko kwa KBTA ile inafanya kazi, anaweza kuanguka, anasika hii inachoma watu yote. Kwanza kuna koko anaishi huko chini, waya ya stima imelalia nyumba yake, imelalia kabisa. Utemo kwa rio mag yango jamni counties mabomet kod Narok itimo ne ginonro kuom yango jamni matuo ataro mar chik. Matoko bila fwenyo kendo chungo nyamburko manyo oting'o jamni abich matuo kowuok kar yango jamni mayudore gwenge ma Maboleo, boma mar Transmara, kochimo Mulot Central. Jalup komanda mabomet Bashir Ali owacho ni dreba mar nyamburko no mane gindhiyo ka jomamoko noringo kendo lal, kendo nyaka sani jamni go nie tesendo bila mabomet. Officers drawn from county enforcement manning toll point along Chebole Bomet Highway stopped a motor vehicle D-Max, and upon checking found 5 bone fine. They found the same to be emaciated and appearing unhealthy. It seems the business is being undertaken secretly, and we have advised members of the public to desist from such malpractices. They should always get their meat or meat products from their butcheries, which is always inspected. We have deployed our officers along the major highways, and we shall arrest the situation. Gikanyo wadwaro mondo miwakaw yweyo mokwongo chenro en mar migago. Aneno kuoro ote e mbui mar Facebook. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni aneno migago maler ka entiere Umoja Inako. Erokamano. Sara Singa wacho ni mar wang' neno West Kanyamkago asedonjo kinda mora neno migago. Erokamano. Pija Jachuma wacho ni mar Nyamasare Kisumu aneno maler kendo makare. Kawan Nyamasare Kisumu kod Mino Odama ma Brighton, Ogendo Buda kod Jochuma duto ma Kisumu. Erokamano nyakwara mogi kik idhi mabor. Saa 7:21 wadhi yweyo matin. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Hey, Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 la,
Mogala, Karibu, Karibu. Karibu, Karibu, Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture. Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa. Food and texture. Welcome to Festa. Craft and sculpture. African banana. Coconut and samba. Gengeton and reggae. Dancehall Kamakosa. Dancehall Afro Jam Rock. La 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 Festa. La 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo riwruog jotije mbalariany mar Uasu obuogo bago ng'anyo ka piny owacho kowinjo ywakgi kama oting'o chulo sara margi mapok ochulgi te. Kotelnegi kod jagoro maduong' Constantine Wesonga, Uasu ochano mar bago ng'anyo pacho ka gidwaro ket kare chenro manyien mar siro som jopuonjre. Ne giyango bende ni moko kuom mbalariany e piny ka kama oting'o mbalariany matuk kata Technical University of Kenya ok chula 100% mar osach jotijegi ka gichulo mana 65%. Gino ma ok gimor godo. The University Academic Staff Union is saying that enough is enough. And we are saying a resounding no to delayed payment of salaries in our public universities. It is very insensitive and inconsiderate for the government to delay the payment of salaries for academic members of staff in public universities every month.
They came up with a funding model that we don't know where it emanated from, which Kenyan proposed to the Presidential Working Committee this funding model. Anyuola mar mane en jalweny Ezekiah Ochuka koro wuok oko kadwaro ni sirikal omigi ler kaponi Ochuka ne onegi kata pod ngima. Ochuka ne odonjne kinde kweth mane otemo loko sirikal mar Mosenindo Daniel Arap Moi higni 42 mokalo. Anyuola no lero ni nyaka sani sirikal pok omiyogi ler bang' ne obila mag okwach kich chopo e dalagi higni 37 mokalo kendo rocho chenro mane orek gin go mariko kidi. Ranyisi ni giiko wuodgi no ni mar report ne ochoponegi ni Ochuka ne osede. Penjo ni to en kanye dibedi ne onege ne otho athoya kose pod ngima. Walter Nyambaga miyowa ler matut e wachno. E gweng' Manyakach Koguta e kaunti ma Kisumu, lwasi okwe kata kamano kwe mar lwasi opong' kod luoro mathoth e chuny familia mar Ochuka. Ne iluonge ni Ezekiah Ochuka Rabala. To bende ne nitie nying mane iluonge go ni Awuor Onani. E dal Robert Akuro, pimonwa gima familia osekale higni 37 nyaka sani. Up to now, one wabeda e dala waka ka we believe no Ochuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing mawang'eyo ni no negi adier. Bang' Ochuka ne somo Lucky Primary kod Kabete kendo sudo nyaka Mirogi. Ochuka anyuonde fononwa ni en ng'at mohero wach Nyasaye kendo jadwen mangita gidel. Nosomo Naki, osomo Kabete Primary School, then secondary school otimo Mirogi. Ne odhi Loka ma nonyiswa ni ne odhi for further training mar jolweny. Noketo wach Nyasaye malo kabisa kendo nolemo gi din mar SDA. Ochuka ne ok jasiasa kata matin kata obedo ni nohero tuke manyiso kaka jotelo mag siasa ne loso. Noloso orengo mar to gi noloso ga nyaruga aina mag mane Moi wuothogo ka. To onyisowa kaka jasiasa sana Akumu Dennis. Nonyisowa yo ma Akumu negogo siasa. Ezekiah wachore ne ochopo kuom ner mare kendo konye manyo tich. Anyuola mare ne obedo kod mor mar gweyo dheru mar dhier ni wuodgi odonje lweny kendo mano ne nyalo reso gi malach. Kano manyo tich to ne nitie nergi mane luongo ni Oila Dimo. Oila Dimo ne en inspector of police and notiyo Mombasa. Koro Ochuka nodhi lime kuno modak kode. And iwacho ni sama ne oyudo tich noyudo kowuok ir nergi kanodhi temo kinyalo kawe lweny kane kawo jolweny. Ochuka ne ok wiyo wil kod pacho kendo kopogore kod matin mioro barupe bende ne ondiko ne familia. Kane en Loka to nitie kaka nondiko ne dana to address manitiyo godo ne en mar Ndori BC Primary School. Koro by that time kane isomo barupe parade to isomo marwa tiyudo no Loka to ne wamor kabisa. Tarik 1 dwe mar 8 higa mar 1982 e kar seche mag onyango kane familia nie puodho kendo ridho bando. Lendo mar loko loch nopilorenegi kokale Nyakalondo. Wananchi, under these circumstances, our armed forces have headed the people's call to liberate our country once again from the forces of oppression and exploitation in order to restore liberty. Lendo mane oweyogi kod buok e kind Jo-Kenya mamoko. Kata kamano ne ok ging'eyo ni wuodgi Ezekiah Ochuka ne wacho sejuko. It was on a Sunday morning. Ne an
gi dana mamin Ochuka gi familia wa ne anyalo paro by that time ne wadhi ridho bando e puodho to ne wawinjo kolande ni olok sirkal mar President Moi. Kane wawinjo kamano to kuongo ne wang'eyo ang'eya ni nen nikech ni lando ni noloke gi jolweny jo Kenya Air Force. Ane wang'eyo ni achiel kuom jowa to tiyo gi jo Kenya Air Force. But onge gima nobiro e mind mar family mangima ni Ochuka ema ne kulida. Kaka ndalo ne medo lwar kendo nying mar Ochuka ne medo nyiedhore ni en achiel kuom jogo mitudo kod loko loch, anyuola ne koro medo yudo kuyo matamre gi nono. Kane days medo dhi to waneno ka nyinge ochako apia e gazette ni ene mano lead the coup. Wuon Ochuka Enoch Akuro yie ne medo ludore kendo ne owuok dhi foro wach wuod Ezekiel Ochuka mane koro wachore ni en achiel kuom jolweny 11 mane onegi kitudo kod temo loko loch mar Moi. Jo dala no buok kabisa. And diere no anyalo paro babawa Enoch Akuro no wuok kadhi Nairobi kakoro ji ne dhi identify jolweny manonegi nikech babawa nopimonwa ot mane gidonje mane gimanye body mar Ochuka gini mano ne pok ong'ere ni oringo dhi Tanzania. Ne gimenyo to giyudo jolweny moko to koting'o bunde kamano gimenye iye kanyo ero ma finally noduogo wach ni Ochuka is not among jomotho. But sama nowuoka to wach mane wacho ka ni Ochuka gini onegi. Then finally ema wacho wuok ni gine joma noringo goteyo kumu gidhi Tanzania. Robert kunwa ni Ezekiel ne odunyo ng'wech kendo bute piny libamba ma Tanzania kod jolweny mamoko moting'o achiel kuomgi oteya kumu kama ne gimake bura e doho mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe kaka jogo moringo thuchegi ka ema lich nochako makogi. Sama nidwa ni duog-gi ne nitiere bura bende mane gimako Tanzania kocha. Seeking for asylum. Bas e bura no kane giyalo to wach nowuok ni jo Tanzania okwer ni ok duog-gi. Ochuka ne oduogo nyaka jela Makamiti. Buch Ochuka ne ochakore kendo ka ema nodonjne kod ketho mar temo loko loch. The first people mane dhi nene e prison committee nokwongo mention joma nodwaro. Enoch Akuro nodhi, nitie nyamin Ochuka mane iluongo ni Mary Adhiambo nodhi oluongo gi dana magidhi. Baba wato nodhi kende but dawa to gi Mary to gi moro bende machielo iluongo ni Linet Owira magi joma ne odhi. Kalure ni muya mar ndach Ochuka ne koro chako gwenyore ni mar kata ne jela bende koro ne ok yot. Weche nochako fung'ore ni Ochuka kanyakla kod lange onegi bang' ne ng'adnegi buch twech. Tok ka giseduogo to ne oyale under court martial. To gima nyalo paro ni lawyer mane yalo ne Ochuka ne en Honorable Wetangula masani speaker mar parliament. Ma case no ng'ade ni he was to be hanged. Koro kanyo ema 1987 kawa winjo wacho biro rumors ni Ochuka gini onegi. Ne wach no lit kabisa. And anyalo paro kaka ji ne yuak dala kaendi, relatives ne biro ji yuak. Kinde mane yuak omitne dala kendo chenro mag timo negi ik ne ochaki kaka chike mag luo dwaro. Gimoro ne otimore mane omako dhogi nyaka kawuono. Sirikal nochopo kendo kayo ji kendo sirikal noweyogi kod wach achiel ma pod chando chunygi nyaka kawuono. By the time mane ji ochako yuake no ema CIDs no biro mo pongo dala and ne gipenjo gimomiyo ji yuak to ne dawa gini nowacho ni wayuago wuodwa nikech wawinjo ni Ochuka gini osenegi. Ne giwacho ni gipenjo ng'ama nokelo wachno to because jowa ne owinjo wachno rumorsly ne giwacho ni
ok gidwar ji mondo gather in our family ma ji noke. Koro gima ne giwacho ka gidok ni ka gine mag chiemoro gikelonwa wach ni Ochuka nonegi ma okel lepe ma waneno eka wabiro timo gik mane wanyalo timo. To penjo mane manie chunygi? According to our Luo customary law, ka ng'ato tho to nitie gik ma family onego tim. Kata otho mana oko to body ne ok okel dala, to nitiere gik monego bene ni familia timo. Up to now, wabeda e dala waka ka we believe no Ochuka nonegi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing. Familia nowacho ni ka Ochuka ne onegi, to daber ka onyis familia ni ne oter ringre kama nade. Nikech kata kidhie sel to nitie gigi mindiko, gik mane iweyo. En gige manondiko gimoro amora mane en godo olal nyaka sani, onge kata achiel. Kata mana wawinjo ga rumors ni kong'adni buch nek to kia kinegi to lepi onego mi jodalau, iduogo gigi ne jodalau, but mare to ok oduogi. Min Ochuka chieng' moro achiel ne ong'ado wach manomwomore kama ne jatend piny machon Daniel Arap Moi ne chope, ma en Nyakach Girls, kendo chome kod wach kopenjo Moi kama nyathine Ochuka ne nitiere. Kata kamano Min Ochuka nonyono chuk mar lot maliet. Koro no tho ka gino litne, but mane lit ahinya ne en dana Moi, President Moi nobiro Nyakach Girls. Koro chieng'no nowacho no odhi face President Moi direct, odhi penje kuma wuode nitie. Dhi nodhi mochopo, but nok onyal chopo ir President Moi. Security guard no dire moko chopo. Anyuola penjo ni to marang'o okil mar Ochuka ma ikineno ne en Moses Wetangula pok ne owuok oko mar kone familia e gino mane Ochuka owachone. Gima kendo lich kendo ni Ochuka's lawyer Honorable Wetangula en ng'ama nitie. Onge kata gik mane gi owachone ne client mane o represent monyalo kata discuss kata gi familia vang'e. Nyaka sane anyuola wacho ni pod girito mondo sirikal obiro migi wach mogik ewi tho mar Ochuka koponi ongima kata magoro ne oselal kode. Gima duong' mane wagombo winjo mokwongo en confirmation about his death. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Nyambaga kuom lipodno, kendo wageno ni geno kata penjo ma anyuola Ochuka nigo chieng' moro ginyalo yudo duoko ma kamano. Ka ok kamano, jatend migawo manyien mar limbe kod le mag bunge Rebecca Miano odonjo e apisi ayanga kawuono tok chamo muma juma mokalo. Miano wacho ni obiro keto okenge makare maneno ni obero chenro mag limbe pachoka kod neno ni le mag bunge orit makare. Moko kuom okenge oting'o tiyo makare gi jokanyo e sekta no mar limbe, tiyo gi yor lony mar mbui mar yudo nonro mar kit jolimbe mawuok pinje maoko kod ma pachoka kaachiel gi keto chike makare matayo bunge mag le. In collaboration with key sector players, I will seek ways of entrenching a domestic tourism culture as we disabuse the notion that tourism is only for visitors from without the country. I will encourage the use of modern information technology to rally the travel industry to not only show up tourist numbers but also create a memorable experience in our diverse attraction. We hope to finalize a one-stop shop for all our tourism and conservation needs. I will make way for thoughtful consultation in dealing with our national tourism and wildlife policies so that we can serve the emerging trends given the ever-changing taste of tourists and our stakeholders.
E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono, jafwambo marwa Millicent Adhiambo goyo tach e gweng' miluongo ni Njeri mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo, kaunti ma Homa Bay. Njeri ong'ere ahinya kaka nying ma imiyo moko kuom nyiri kata mine gwenge mag masawa mar Kenya. Ere kaka nying gini okelo yudore Kaluo. Nyakwaramogi Juang machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Homa Bay ka owuok e senta kata gweng' ma Kendu Bay ma odhi opil e senta kata gweng' mong'ere ni Njeri mayudore e Karachuonyo. Sama ine nyawuodhi moro Nyakwaramogi ka iridori kisekalo Kendu Bay matin, ibro neno kama ondik kata senta mondik ni Njeri. Sama ineno Njeri ni, ang'o mabiro e pachi? Nikech thothne kaka an, ang'eyo ni Njeri en nyingo kuyu ma imiyo nyithindo manyiri. Tang'o manyalo miyo chak senta kata gweng' ni Njeri e Kaluo waka. Machiegni mar winjo nonro kaka Njeri nokelo bedo e Kaluo. Nyakwaramogi mokwongo wacho kod paro mopogore mawuok kuom jogweng' gino magiparo madine mi chak gweng'ni kata senta ni Njeri. Kaka Njeri kanochakore, ne wan gi ng'ato ni gweng'o ka ni Peter Owuor maka ndege. Peter ni nomako guok moro, to guogi nochako ni Njeri. Koro ka nosechako guok Njeri, to guogi nodhi otho. Koro ka guogi nosadhi otho, to guogi noike bathe kama wachung'e ni. Koro mae kaka sigand Njeri nochakore. Nitiere dayo moro nonyuom ga kamoro kacha chande. Koro dayo ni kane gari ogweyo, by then ndara ni pod en rough road. Koro dayo ni gari nogweyo, koro dayo ni kane gari osegweyo motho, koro ne waike kanyo, ne okonyuol ni luonge ni Njeri. Koro ne tok kano seike kato none ni mondo mi jodongo mane nitiere by then noneno ni mondo senta ni ochak ni Njeri. Gimomiyo nochak ka ni Njeri, ne en kama ne onge kata udi. Koro nwaneno ni waket senta matin miluongo ni Njeri. Koro nochake gi ot achiel. To koro waneno ka wasongo. Ano nyuola yudo ka Njeri iluonge ni Njeri. Nitiere dawa nitiere ka. Aluonge ni dawa nikech en dayo maduong' ne en e senta ka. Dayo ne loko an rech ka. Mabe wande mar rech ni ema notimo mang'eny. Ne kete gi ng'ado ndara koni gi koni kolao chiro. Kodwa notudre gi kastembe gi. Koro kuom bahati marach dawa ni noyudo chwanyruok e ndara. Manotho. E sama nowito ngimane, ema nomiyo koro noike karo ne oneni senta ni mondo chak ni Njeri. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko, we koro wawinja nena kuku mar wach kotenore kod adier ewi nonro mar senta kata gweng' ma Njeri. Ne watiyo Nairobi, ne watweng'o Kikomba, watwang'o lewni. Koro nwadak kanyo e ot achiel wan ji adek. Koro kane ogik sama tich warumo, koro wabiro dala. To sama wadak Nairobi ne wapidho guok miluongo ni ne wachake ni Njeri. Koro guogni wapidho abida kode, Peter ne mane kode ode kanyo. Koro guogni ne tuo kaeto tho. Guogni kane otho, to kama duka cha nitie cha ne nitie udi moko matindo tindo ma kiosk. Koro guogni kotho, to wadwa ma Peter no ne en ng'at ma tije tek. Nomujanja nopidho rasta. Ukoni guogni kotho kama waike Njeri ka. Bas guogni ne wakawo thuolo mokunyo bur moike kamineno jok obede cha. Moketo musalaba kaka mar ng'ama otho. Wabende wachung' kanyo wang'iyo kaka gino timore. Bang'e chien wabeda beda wakoni ko senta ni Njeri ni wachake nying guok. Nyaro kuyu ni mwachake. To Njeri ni Nyakwaramogi umbe landore kod wach kata timbe mage. Bedo ni en gi unique name mar Njeri mar mowuok from Kikuyu
Koro mano ema miyo medo ng'ere kabisa to gi wach mar kidi ma kwari mining matimore around. Mining itimo mbele kamoro ka gimoro 500 meters from kae. Njeri maduong' moloyo to kastembe malor ka chon ka customer nyalo to wacho ni lora ka rech kata njeri. Tiende ni njeri ne en kar ohala mar rech ma dayo ne loke rech gi dewetene. To ok ne en center mo maduong' be mane nyalo wachi. Koro to ne ni mano miyo chake ni njeri. Koro sani gima miyo mar njeri nyalo landre sana. Wan gi PS Raymond Omolo bathe ka. Jite maya e gwenge mopogore opogore kabiro kating'e lor njeri center. Malando nyinge en ohala to kende stage kama ji lore mabas lorech. Ohala nitie matimore iye stage nitiere kama ji lore koro ji lor dhi koni koni kitchen center. To bende njeri osenyuolo dongruoge nyaka ne ochakre. Njeri no ayudo ka en njeri ne gi yien gi ute moko mag mabati ariyo. But nyaka sani an kaka an e sekta mar bodaboda ka ne onge bodaboda wan mochako bodaboda kama an the first person mano kuongo biro kaka ja bodaboda. Mano dongruok achiel manyalo wacho ni nitiere njeri ka. Sani kaluwore gi nying njeri kaka njeri ber sani tino maneno dongruok ji gedo njechwa ka makoro sani kata in kineno Kamilisen kaka chalo ne maka koro njeri chalo njeri umeti njeri chalo mana town. Nyaka ne wayud current PS Raymond Omolo is coming from around Kain gimoro home nen like 2 kilometers from Kai. Wasebedo kwa yudo welo mang'eny koro yudo ka junction ng'ato ko biro to wacho no lor njeri koro wayudo welo mopogore opogore madwa ni mondo mi ong'e about njeri but infrastructure gi development to pod wan piny. Nyakwa jak njeri gindal dongruok mantiere sani chon ne nitiere dongruok mane ni piny ndara ne onge lam ne na chuodho mane dhiro mtokni koro ma wadhi adhiya koro wadhi kato koseket lam koro dongruok odhi obedo ma koro njeri nenore kamoro maber. To gin rem kata kwayo mage Nyakwaramogi ma jodak kod johala e alwora ma Njeri gombo mondo tim ne Njeri mondo Njeri obed kod dongruok makelo lokruok. Wan gi sitimo kalo karwa ka nyocha wan gi transformer ka to kumai marach achudhe makwalo sitima nobiro kwale modhi kode koro nyaka sani wan mudho makata gima timore otieno ler maler ok wanyal neno. Njeri waka sida ma wan godo ni waonge gi office jalup ruoth maka sido yuditi nyalo dhi e piyo waonge godo. Pi be waonge godo wan chien e pi e area ni wala pi awach tong kagan gi karachuony. Okay, an gima nyalo kwayo kata jotendwa nikech Njeri kama entiere en awach ni omako wards ariyo en e diere en ma en boda. Anyalo kwayo MCA makanya Luoje Fongoro oriwre gi wadgi makanya Per iluongo ni chung yamo Jojo Dera giriwre mondo gikelnwa chiro moro Njeri ka. Wanyalo gombo ni konyalo ketonwa gimoro kaka center moro manyalo bedo manyalo ywayo ji kata kaka educational center kanyo wanyalo yudo kwa create godo employment ne youths manyalo bedo ka chiwo information kasto dhi konyowa e yore mamoko mag yuto. Nyakwaramogi mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik dhi mabor med kete mana kae nikech pod amedo londo tung piny ka tung piny ka kelo ni nonro mag gwenge mopogore. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots,
click on Super Jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Mina dai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Sifa hizi zote ni zako baba, chukua he. Chukua. Sifa hizi zote chukua. Sifa hizi zote ni zako baba, chukua he. Chukua. Kupata wimbo wangu wa sifa, bonyeza *811*343#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Kuom pidhe, okikawe kaka tinyume kama. Inyalo yaro iye kanyo go kwer, tipidhe kama noko nindo, to wiye no dong matin. Ng'eny dhano kopidho rabuon, tok do, giweyo rabuon e buya. Lakini anta doyo rabuon, nwach sami weye e buya cha, to buya chiemo kode, koro mbolea mado chamo, buya chamo. Koro kabode ni, inyalo ng'ino tuta kama, kata inyalo goyo ndiga.